Macheni nyakura mogijango kinyima kawuono chenro maru piny twak chakore sandai kosekalo 34 toksa achiel maru kinyima kawuono adhi bedo kaka tayi chenro nyinga Cleophas Luoch jagisumo kanyo kwar mokio nyaka sango watimo mos mano mara chako modeko mateni wachni gigo mok nyal geng bende ntiere karka gi kata kamano welo mabedo godo kinyima kawuono gin welo mabendo adhi bedo go achiel kachiel kinyini kawarango weche mag somo nyakwara mogejwang antiere kae kod welo ariyo mabende neno karkanya achiel kachiel okinyini antiere kae kod jopuonj mabendo adatwa godo okinyini kan ka kod Kennedy Olima mano japuonj kachiel kod ka japuonj machielo bende mantiere godo karkae Benson Adie amoso no yaore kamoro moro ma untiere okinyi makawuono e kaunti ma Nairobi kod mano ma Kajiado ka en Kitengela achako di Benson Adie okinyi makawuono ichieyo machal nadi nyayo Mike Mari kato bange moso okinyi makawuono kapok winjo sigana moro ma kelo twak mwalosi kawuono ni machiegni. Erokamano Cleophas achiew maber ahinya moso ganda mag Joramogi ne oyaore. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa okinyi makawuono mondo wang'i weche malich ahinya mag somo e kindeni ma yiero sikunde kod twak manyien e somo manyien osebiro e Kenya waka. Erokamano ahinya moso ganda waduto ne oyaore. Agoni erokamano nya Benson ko to bero machopo kendo watwaga achiel kachiel. Kennedy Olima oyaore kendo machieno okinyi makawuono ichieyo machal nade? Oyaore ahinya Cleophas. Wachiew maber e dala mar Kajiado Kitengela waduoko ne Nyasaye erokamano kendo wachako duoko ne Ramogi erokamano kuom wuoyo e twak mar koro placement mar senior school ni wuoyo duoko erokamano. Anainya bende amor ni uduto kari untie mana Kitengela iwacho ni okinyi makawuono jo Kitengela onagi man Kitengela orado kendo watie kumoro achiel ka kokalo yor mbui jiwo mago ne jopuonjre mopogore to kanye kama mane ka jopuonjre ko chopo e sikunde mag sekondar mano odiochieng' mokwongo mane gichako chenro mano mar yiero kuonde mag ibiro kanyo ka gisome Judith Muneko na sigana makama winje ka to bang'e oduoge twak achiel kachiel. If I want to be in this profession, class of profession, what do I need to do? En chenro mar jopuonjre milion 1.2 mar grade mar 9 ma ochako timo yiero mag skunde kod lai mag somo magichano timo e sekondar mamalo. Jagoro maongirore migao mar somo Julius Bitok oyango ni atamalo 80 mag skunde sekondar mamalo oseketo lai magibiro chiwo ne jopuonjre chakre grade mar 10 mbui. 80% of the senior schools have been able to upload their pathways and subject combinations for the learners in readiness that in the next 2-3 days the learners now in junior school can be able now to select their pathways. So it's a seamless process which we're starting today and is expected to run up to the 30th of this month. Bitok manetwa kod Ramogi TV e boma ma Nairobi okoni chenro ni dhi nyime e skunde 24,000 kendo itime e mbui manyien mar Kemis ka jopuonjre yiero kit somo 4 e skunde 12 e rang'eny ma opogore. Oyango ni ibiro chiw thuolo mar 2 ne jopuonjre poni gibiro dwaro timo lokruoge. Trying to create an environment where every learner gets an opportunity, at least in a school. We are expecting the entire 1.2 million learners in junior school to transit to senior school. So we are not expecting anybody to remain behind. Maybe there's a mistake which is made in this selection. We are going to give an opportunity to some of the learners, a few of them, to be able to revise some of their choices so that they get the best possible. Like for example, a learner can choose a certain subject combination or a pathway, and maybe the parent is not very comfortable. We'll give an opportunity at some point for the parents also to support their children in what pathways they go. Kajolony tokoni jopuonjre pod ni kod pek e yiero kit somo mag science kod mag lwedo ahinya to machamo wich kata bed ni yiero chakore. Jatatije mar kar puonjo tije lwedo mag CBC Dan Kanarimi yango ni thoth jopuonjre kod jopuonj malimo kar tiegruok mare onge kod lony mathoth e kit somo mag science kod mag lwedo kaka mamulo technical engineering kod weche stima. Technical studies is an area which has not been actualized in most of the schools. And I want to say, by the way, that's where we have the jobs. When the government direction, Ministry of Education direction states that 60% of the learners should go to STEM. In fact, a lot of those learners should not just, it's not in pure science, it is in
in the technical standards. That's where the jobs are. So, but unfortunately, most of the schools have not actualized these technical subjects, pre-technical subjects. Lai manyicha migao mar somo chiwo olero kit somo ka kit somo kaluwore gi lai ma onyalo teri japuonjre kata career pathway. Ikruok motelo ne rwako jopuonjre mag grade mar 9 e grade mar 10, migao mar somo koni gisechako gero kuonde timo nonro 1,600 kata laboratories e skunde duto maonge kodgi. Judith Omondi, Ramogi TV. Mano kotenore kod yiero lai ne jopuonjre mopogore opogore. Achako ka kod japuonj Benson Adie. Kama intie achiel kachiel Kitengela, erokamano kuom thuolo mar bedo kod okinyi ma kawuono. Chenro gi duto ipango kendo osechan gi e yo makare. Yot nitiere kanye nyaka sani kaponi usebedo kanyo ka ukonyo jopuonjre mar mondo mi ochore grade mano mar 10 ka yiero kos kachiel kod yiero kama gibo dwaro ni adieri kama tije bobede winjo kanyo sigano mokwela kara kachiel kachiel. Yot mar tiyo gi system moketni en mane to chidh nade magi bin mantiere iye ka? Kamano wayudo achiedh nade mago motenore kod okwawinji lakini ilose kanyo yo makare. Akia ka wanya yudo thuolo mar winjo wendo machielo mantie godo okinyi ma kawuono Kennedy Olema achiel kachiel mar mondo mi warangane ni kanyo bedo kanyo katimre Nyakura Mogijon. Kata kamano en thuolo mantie go kae Nyakura Mogijon mano mar neno ni kit somo ni miluongo kanyo ni competency based education kata CBE ng'e chon ni CBC. Sani ka okete kanyo no dhi bedo kanyo ka okawo thuolo mano mara 844 kwadonjo koni nyaka ka CBE en gik mage mantiere kama onego bed ni warango achiel kachiel ka wantiere kar kae. Mana penjo machako kanyo ka penjo Benson Adie apenj kae bende Kennedy Olema ng'eni mango thuolo mar rangi achiel kachiel to sani wantiere kae kod Benson Adie. Benson mana gima ni lero inyama na chako ne wawiti kanyo no kwa winje tielo mokongo. Kamano kang'eni ba winjore maber Cleopas. Maber san. Kamano. Ber mantie kit somo manyien ma wan go e Kenya ka sani en gi pogruok maduong' ahinya kuom somo machon mar 8-4-4 ma Kenya osebete kuom kinde malach. To kata kamano ne nitie ng'ikruok ikruok mar nyithindo ne kit tije manyasani, omiyo ne nitie paro mar kelo puonjruok manyien mar CBE, competency based education, mamiyo ng'iyo talents mar nyithindo to bende ng'iyo ni to interest ne ni kanye. Koro ok ji dhi adhiya skul ni dhi timo penj kaka ne en chon, but nyathi nigi opportunity, nigi thuolo mar yiero gima chunye gombo bang' kosewuoyo gi jolony mantie gi jolony e weche mag somo mantie magin go e sikunde gi go. Oro seche moko ka an weche mag daktari mahero kaneno remo to kaluor. Nitie ng'at ma koneno remo kata nego mana gweno to ringo wa to biro koni ni hata dwa bedo daktari. Bende nitie nyathi moro ma seche moko en gik mimulo gi lwedo ema yotne kendo nyalo timo maber. Omiyo somo manyasani ng'iyo weche go duto kendo iko nyithindo ne okang' manyien job market manyien masani bedo established kwang'iyo Vision 2030 to kata mana global goals. To kata osebedo kamano wang'eyo ni nitie ng'ikruok mosebedo, challenges nitie. Sirkal osebedo katemo timo training mondo mi jopuonj mawuok sani e colleges kata universities oyudo obed gi skill makare manyalo support nyithindo gi. To pok wachopo 100%, pok wachopo atamalo 100, nikech pod nitie ineno kata ka pesa mar tiego jopuonjre kata jopuonj
ineno ka pesa manogol mar kata mane budget manokel pesa mar training ni neno ka committee o slash on capacity building sipidi no gol ke pesa mang'eny odok piny kamano kuri penjo gi ere kaka waikore mar implement kata mar ng'iyo ni program manyien ni odonjo kare koro magi weche manyaka wawuoye kendo wadhi go mbaka to kata kamano wabiro guide nyithindo wabiro puonjo nyithindo to gi jonyuol to ere kaka wanyalo yiero courses gi to sikunde machal nade manyalo miyowa course madwaro kata tiegruok mowinjore gi nyathina. Erokamano ahinya. Mano Benson Adienya koro mogi jowan kawantiere kode kar kachiel wada penjo bende Kennedy Olima japuonj e thuolo ma ji yudo mar neno ni adiere gi yudo somo makare nitiere gino mawacho ni 844 ne timo to ahinya CBE ni iwacho ni en gi paro kata ageta mano mar neno ni oduoko piny academic pressure kata pek ma ichiwo kalore kod weche gi mag somo dirange yo machal nade kinano sani osechak yier career pathways kendo kama gintiere kar kae janyuol miseloso godo jopuonjre ma isetudri godo en mor mane magiyudo e iye ka to kibaji mane magoge erokamano Cleopas kibaji magoge to kapok wadhi e mor magin go kibaji magogi en ni pok wayudo now sensitization jonyuol ok otiyo gi maber kuom gima gidhi yiero nikech nyisowa ni mondo kwayiero to wayier ka wakonyo jonyuol tiyudo ka jopuonjwan wawegi ema samoro wang'eyo gini matin tin to jonyuol ka gibiro ka gipong'o ofis ni to wadhi yiero kwachomo kama nade omiyo kiyie kata kibaji mago jogi ni to gima gidwa yiero ni ok ging'eyo yo maler to gidwa yiere nang'o kama gidwa yiero nikech inyiso gi ni mondo gidhi giyier sikunde to sikunde be ok yier wayiero subject combination ne materi e skul monego bed ni dhiye omiyo ka mor mwan go kaka jopuonj ni pressure mane somo mokwongo mar 844 cha nomiyowa ne en oketo combination mar nyithindo ne piem to sani koro wan go ni en ni nyathi ka nyathi nigi kare monyalo donje omiyo ok wayier ni nyathi mobedo namba 1 manyalo dhi mbele en gi kare moro amora monyalo donje nyathi ka nyathi nyiso ni this system is taking everybody is moving with everybody together. Ng'ata donjo gi kari midwaro mondo idonji. Nyiso ni okawa duto wadhi mbele. Mane mor ma wan go kaka jopuonj, to mano be mor ma wan go kaka jonyuol. To miyo kihiri ma wan go to en ni jonyuol have never been sensitized enough mondo ging'e gima gidhi timo. Ntiek mono madane mondo mi ler na karka wacho ni subjects combination kaya madhi bedo ka rango ne dier skul mane madhi bedo ka rango nitie skunde moyudo mor ahinya e gwenge ma Nyanza skunde moyo 20 mano tere rang'iny no mano mar national mano kirango higa ni kendo paro mantiere karka idhi bed ka ipogo gi yo machalade nikech sani ok dhi bedo kanyo ni jok moyudo 400 dhi kanye jok moyudo 300 dhi kure jok moyudo 200 dhi skunde mage sani wadhi bedo ka kod weche gi mag arts wan gi social sciences wan gi STEM jogo madhi e vocational and technical training bende mantiere kar kanyo mano wacho ni en integration machielo mantiere kar ka subjects gi gin mage nikech sani gintiere kar ka achiel kachiel kit somo opogore ma gin godo kwano kizungu Kiingereza ntiere kar kae ntiere social studies ntiere science jok moko bende timo weche mag dini mantiere kar kanyo achiel kachiel ipogo gi nade nikech jomoko ne wacho ni kwano ok dhi bedo nochuno kumoro adieri mar wacho mane adieri makende en ni kwano nitie to en mane kwano ni koro idhi poge tieng' diriyo nitie pure ma koro joma timo kwano ma en pure math to gi joma timo basic math koro kwano ni to en tidhi poge omiyo kipenja ni to skunde wanyo moko ne mor nikech samoro oketgi kiwango mamalo naneno kaka skundewa kaka Ogandi naneno ka ji celebrate mano is a good thing but kaka koro wadhi gine wan gi pathway adek
pathway adek nyiso ni skunde wadhi yiero kata subject combination wadhi yiero ka subject combination gi ema dhi tero wa skul mwadhiye. Ok adhi yiero kaka nwayiero chon ni an adwaro Alliance, an adwaro Gandhi, an adwaro Asumbi, an adwaro Maranda. Pana an adwaro kadwaro subject combination madhi timo, kadwaro social science adhi timo subject combination madhi timo ni ema tera e skul ma offer. Koro ka aseyiero subject combination ema tera ni subject miyiero gi teri Asumbi kata subject miyiero gi learning areas miyiero gi teri Maranda kata teri Maseno. Koro ok wadhi yiero sikul. Adwa ni jonyuol mondo ng'e maber ka gidhi timo yiero ni ok wadhi yiero sikul, wadhi yiero subject combination, and subject combination ema tero e skul mwadhiye. Erokamano japuonj Kennedy Olima. Kendo sani yena mondo mi akel Benson adie japuonj achiel kachiel e twak mondo mi olernwa kar kae. Ka subject ema teri e sikul, ibedo gi thuolo machal nade japuonj mara wacho ni ero subjects mikawogi dhi teri Asumbi, subjects gi dhi teri Kisumu Day, subjects gi dhi teri Rapogi, gibedo ka giteri kamachielo skunde mopogore opogore mantiere rang'iny mar national extra county e sani kama ulosene magi gik mantiere. Do chal nade japuonj ka irange sani achiel kachiel, en ang'o gini madhi bedo kae ka irango kisedi Asumbi gi subject miyiero ka tere dhi timo STEM ka in Asumbi dhi offer STEM lilo kosa Asumbi bende dhi yudo thuolo mar offering weche mag sports kod mago mag arts kosa dhi poge yo machal nade. Inyalo lero ni nyakwaro moga juang' sani. Erokamano Cleopas, wan gi kuonde ang'wen madongo ahinya monego ma wang'iyo. Isewacho mokwongo en STEM. STEM ni en oting'o science, technology, engineering and mathematics. And japuonj Kennedy Olima oselero kabisa ni kwano nitie, kendo wacho ni kwano nitie tieng' diriyo, kwano ma basic to gi kwano ma piwa, luwore gi tekruok mar nyathi. To bende science kanyo wan gi subject machalo kaka biology, machalo kaka chemistry, physics, computer science, engineering, kata ICT be. Koro inyalo yudo ka nitie tok mano wantie gi social sciences, kama koro wantie gi languages, jok madwa bedo okil, idwa bedo japuonj. Koro mano be nitie path mari. To nitie bende path machielo mar jok madwa timo weche mag sports. Iber kabisa e weche mag mpira, iber kabisa weche mag ringo kata weche mag pap. To nitie path mari. Path machielo ma be nitie en mar tiegruok ma nyalo teri e weche mag TVET. Mano is also another path. Koro nitie sikunde man gi teko mar offer moloyo path achiel. For example, ineno kaka skunde machalo kaka Manyongo kel manyien, machalo kaka Rang'ala, machalo kaka Agoro Sare, machalo kaka Ogande ma japuonj osewacho. Ibiro yudo ka seche moko sikunde madongo go nigi tekruok mar seche moko kelo STEM to kata gi sport science, nikech gin gi pap mowinjore. But nitie sikunde moko kaka kuonde moko mag town gi, yudo ka seche moko sikul ni mane first floor kende, skul ni mane second floor kende, au skul okete gorofa moro matin, e compound matin. Koro sikul ni ok nyal bedo gi ngufu mar kelo paths gi te. Koro mana kako japuonj osewacho, gima teri e sikul midhiye en path mikawo, ema miyo idhi e sikul mowinjore kuno. Ang'o ming'iyo malich ahinya mondo mi donje skul gi? Namba achiel, nitie progressive test, nitie penj ma sirkal chiwo kendo giketo rekod mar nyithindo e KEMIS, e system manyien mar ng'iyo progress mar nyithindo, iluongo ni KEMIS. To ging'iyo ni nyathini kan wang'iye kwa track nyaka nyocha chak sikul mar CBC ni, kite chal nade, ngufu ne chal nade e weche mag science, e weche mag sports. Nikech inyalo bedo gi dwaro, ing'e nitie dwaro to nitie reality. Ichunya kwamba anta adwa mana bedo daktari. Idwa bedo daktari to king'iyo subjects gi kaka perform,
kochakore nyaka ne wach mar CBE ni donji tineno ka nitie ng'ikruok mari kaka itiyo. Koro mano ok mi thuolo, koro nyaka ing'e ni to an kaka Cleopas adwaro ni mondo abed engineer, to be aber e kwan, to be asebedo katimo maber kata mane projects mane osebedo ka kelo. Koro magi gik makonyowa mamiyo wayiero course mowinjore ne nyathi. Kaito koro ing'iyo ni nyathi nigi interest e wachni, janyuol be nyalo bedo gi interest e wachni, to watemo encourage jonyuol ni nitie gombo mar janyuol, nikech janyuol be nigi experience mar janyuol ok inyal ignore, ok inyal weyo oko e ngima mar nyathi, making a decision especially mar tich or career path ne. Mak mana nyaka wabed kwa ng'eyo Cleopas ni kata jonyuol wagi, wantie gi jonyuol bende maseche moko mana kaka Ken dwacho pok obedo gi lony mowinjore e weche, kata janyuol odepend mana e wach ma nyathine biro kele. Janyuol seche moko ne ok oyudo thuolo mar dhi mbele gi somo, ok ong'eyo, ok osomo maber, to nyathine to en go ka odwa ni mondo odhi mbele, mondo chieng' moro olok dalane kata obede gi tich moro maber manyalo miyo community mar area no odhi mbele. Koro ka janyuolni be onge gi information, janyuolni be rito mana ni ni we sirkal omiya information manyalo konya mondo make this decision. Emomiyo wa encourage schools, Cleopas, jopuonj to gi counseling departments mag school, career counseling departments. Sani wa encourage school ka school obed gi career counseling department matemo wuoyo gi nyithindo kendo puonjogi ni ooyo, kidwa bedo daktari to negi ti kama, kidwa bedo okil to magi subjects monego bed ni ng'iyo. Koro mae puonjruok ma nyaka wabed kod. Koro nitie test mang'eny ma ji timo seche moko mar pimo obwongo ng'ato, iluongo ni aptitude test, ma pimo obwongo ni to obwongo wuoyi ni ang'o gini, en courses mage malich ahinya adek mokwongo monyalo timo maonge chandruok. Koro kwa track kaka isebedo kitiye sikul to gi kiti kaka chal to gi values gi, wanyalo wacho ni nyathini nyalo timo tijni maber. Koro mago achiel kata ariyo kuom gik moko duto ming'iyo seche ma nyathi yiero course ka ng'iyo skul monego dhiye. Koro the bottom line, nitie sikunde man gi teko mar offer more than one pathway. Erokamano. Nyaka sani wayudo thuolo machielo mar winjo kuom japuonj Kennedy Olima. Japuonj Kennedy Olima katudore kodwa achiel kachiel sani mar mondo mi olernwa janyuol nigi ting' mane e yiero kosni. Nitiere pressure mano mar janyuol ma janyuol chiwo ne nyathi, kato bang'e nitiere interest mano mar japuonjre. Gin gik mage japuonj monego bed ni rango kar kae achiel kachiel, nikech sani koro nitie janyuol masiko nyathine ni aya nyathina momondi adani ibed ng'a, ibed engineer ka jirandu ma okwele mobedo engineer kodhi e mbalariany machalo kama, ibed daktari ka Dr. Brenda, in bede chieng' moro ithiedhe oganda, to nyathini chunye onge kuro. Janyuol nigi pressure mare, nyathi nigi interest mare, giromo kanye? Erokamano Cleopas. Iyudo ka sama koro wadhi yiero ni mana kaka iwache no pressure bedo, mana kaka iwache no yudo ni wuonwa wacho na abed ajuoga kaka ajuoga mang'ane, in bed engineer kaka kwaru mang'ane. Mago challenges masani koro waromo kaka jopuonj, nikech wan gi interest mar nyathi, wan gi interest mar janyuol, to be kik wil be wan be gi interest mar japuonj. Nikech japuonj be wacho ni e klasa ni we mondo agol engineer 15. Koro interest adek gi giromo ka, to moloyo interest maduong' en interest mar nyathini. Mane momiyo wachako track nyathini right from class adek or grade mar adek. Wachako track nyathini right from class mar adek, ni to nochako timo nang'o kodhi adek, odhi ang'wen, abich, auchiel, nyaka koro gike koro odhi timo chiko. Kwa trake to nyiso ni sani onego yienwa kata wakwa janyuol ni moloyo apart from the interest magin go, onego bed ni they are being guided by the teachers,
And above all, they are being guided by the interests of their children. The interests of their children cannot be seen now. The interests of their children, you know, kane wa register gi a grade mara dek. Kaka bingo beneki temo. Kuro jonyuol interest magin go gin ginyalo mana keto kwayo ni dado nyathino tim kama, to they should be guided by the teachers. Ka teachers ng'iyo kaka nyathi ngi osebedo ka timo gi interest onego bed ni en go. Omiyo interest maduong' kuom interest adek gi en interest mar nyathi, ok en interest mar kwarwa nobedo daktari kata dawa nobedo engineer. En interest nyathini to ot ang'o mamore kotimo, nikech apart from wacho ni wadhi bedo gi competency en ni ang'o manyalo timo maber apart from gima chunya dwaro. Mana kaka japuonj osewacho, chunya ne nyalo dwaro gi mama gi babawa ni mondo adhi atim daktari, to kaka perform ok nyal yiena mondo adhi atim daktari. Omiyo kamana kachaka angeso matin kuom skunde kaka gibedo categorized. Skunde gibedo categorized, nitie skul ma onyalo chiwo 3 pathways. Nyiso ni skund ni tekre ne, for example kaka national mane wan go, yudo ka structure wise onyalo timo STEP, onyalo timo social science, onyalo timo science and arts. Omiyo skund ni inyalo yiene mondo odhi otim pathways. To wan gi skul mabere nyalo timo double pathways. Nyiso ni onyalo timo STEM to chako kawo gi social science. Nyiso ni STEM ni en eno chomi. STEM ni eno chomi, kamona mona pathway mona medhi kawo nyaka ibed gi STEM. Nyiso ni nyaka yier pathway. Nitie skul manyalo skul manyalo yiero achiel, skul manyalo kawo adek go te, nitie skul manyalo kawo ariyo, STEM to gi social science. Omiyo interest ma wan go maduong' en interest nyathini to yiero ang'o mosebedo kobedo kotimo. It's not an interest gima janyuol dwaro, it's not an interest gima skul dwaro, it's not an interest gima nyathi dwaro, gima japuonj dwaro. En interest ni nyathino osebedo ka perform, ability ne chalo nade, mane madhi yiero nwa pathways modhiye. Erokamano. Kendo kamachielo, japuonj Benson, karwakini machiegni kendo e tielo ni penjo no chal gima ipenji kanyo ni wadhi neno ka jopuonjre ichuno kata moko ichuno e course kata pathway moro mapo nono ok en dwache kata hero mare mar mondo mi ochop karka. Janyuol kanigi pressure to interest ma nyathi bende ntiere karka, society bende ntiere karka. Wayuda ne engineer moro mawuok achiel mantiere kata nyathino ok da bedo engineer, kata ok da timo STEM, kata ok da bedo jadhula. Nikech sani poni itemo gol gimoro ni bed laktar matugo adhula, kosi nya bedo jadhula ma japuonj, kosi nya bedo lawyer mawer. Gigi dhi bedo ka ipogo gi yo machal nade, nikech sani wan gi jok matimo gigo te, to mano gima nokel ponono gi 844, to sani koro ka wantiere CBE ni odhi chalo nade japuonj? Cleopas, mana dier research wacho ni king'iyo nyithindo masani ok dhi bedo e tich achiel. Mano pogruok maduong' ahinya matimore sani. Nyathi group masani part mare is Gen Z, to kata nyithindo ma Gen Alphas mawuok sani. Nyithindo gi ok nyal bedo e tich achiel ma ochake saa 2 nyaka saa 9 kata nyaka saa 10 kata saa 11 odhiambo. Iwacho ni engima nyathini obiro loko tich ma ok oloyo di 7. Mano gima research wacho. Tiende ni nyathini en doctor, en ajuoga, to kendo onyalo wer, en gi interest mar wer. To mano is the we are moving to what is called the gig economy. Ji manyo mana gigs. Wacho ni seche 2 an Kenyatta National Hospital. Bang' tieko tijno aringo adhi Maseno University, an gi lecture kuno, adhi puonjo nyithindo. Kinde no dhi kawo ndalo marom kama. Mak mana adieri nyaka wachi gombo maber. Piny dongore ahinya gi weche mag science. Ok awach ni mondo nyithindo chun gi science, kendo Cleopas ok wachungi, to wapuonjogi ang'o miyo muhimu
mondo ng'ato otim achiel ariyo adek, nikech king'iyo kata mana e piny mangima ineno ka ji mang'eny kawo pesa mang'eny ahinya kete e weche mag research and e weche mag STEM. Kata mana e Kenya ka iseneno ka government, sirkal kawo pesa mang'eny keto e weche mag STEM. Koro miyo nyaka waen kara nyithindwa ma joluo be, oganda ma Joramogi, ni kik wawe e weche mag STEM, nikech nyathi seche moko nyaka puonje, nyaka ng'e ni oyo in gi interest ka, to aneno ka gima kama be nyalo timo, gima kama nyalo konyi. E wuodhega ka aselimo sikunde mang'eny, asewuotho mang'eny ahinya ka ng'iyo sikunde Asia, South America, everywhere, mondo wang'iya ni to how are they succeeding in programs margi. Iyudo ka a huge investment ikete sciences. Koro wambe kik waluor keto investment maduong' e sciences, because mano gima biro miyo dongruok dhi mbele mang'eny. To kata kamano, kuonde mamoko machalo kaka social sciences kata sports, sani ne jo adhula chamo pesa mang'eny, mabe seche moko chamo pesa molo kata president, nikech nyathi nyalo go mpira to bata komigi opportunities. Kech inyalo ng'eyo gimoro Cleopas, to ka ok iyudo opportunities ma expose, ma keti okang' moro, ipo mana ka seche moko talent no obedo mana what we call potential. En osiko mana potential, tiende ni en mana e en mana e pachi, to komi thuolo mar expose. Koro gima duong' moloyo ne bed gi exposure. Wa expose nyithindwa, wang'is nyithindwa piny ma oko, mondo wang'e ni nyalo succeed. Kod ikawo yoni inyalo yudo gimoro, kod ikawo yoni inyalo yudo gimoro. Ok wachungi Cleopas, wapuonjogi ni mondo mi gikaw apat moro manyalo konyogi e ngimagi makiny, nikech mano gima wadwaro. Erokamano ahinya. Japuonj kapod antiere iri ka, penjo ni bende ang'a bane japuonj Kennedy Olima, to sani kata kodi Benson, en ang'o madhi timore kar ka kapo ni mokwongo sikul ma nyathi oyiero, ok kata sikul, ok en sikul, ponono ka onge, ka nyathi nitiere mok nyal afford kata ok nyal donjo e day school mora mora kata man machiegni kod, nikech ok onyal chopo, bende nyithindo bila gi dhi bedo gi thuolo madhi nyime kod somo e kinde ma sirkal geto tiyo kod kemis e rango ni otim 100% transition. En gimoro mosebedo wich bar. Jopuonjre maromo 1.2 gidhi bedo kama chal nade. Moko samoro nie rural ahinya e gweng' ma kata day school ni samoro gionge go machiegni, kata ka en go machiegni ok oyud thuolo kata mar dhiye. Kategori machalo kama giyudo thuolo mane e ngima mar somo. Japuonj Benson. Ang'eyo ni nitie mano nyalo bedo nikech program ni dwaro a lot of training mar jopuonj mang'eny. Inyalo yudo ni seche moko jopuonjwa mang'eny nitie e mier madala, jopuonjwa moko nitie e town. Koro inyalo yudo sani ineno ka jopuonj temo ni e sikul ka sirkal temo ni sikul ka sikul, sitima bede, computers obede, but adier makende ni wan gi sikunde ma mang'eny kata mana e pinjewa mag onagi ma pod onge kata mana gi stima, ma seche moko nyithindo be pok oneno kata computer wang' jo magidiyo ni. Koro a lot of training, but gima appreciate ni sirkal osetemo kabisa to improve the number. King'iyo nyaka nyo jatelo ni kautelo, the employment mar jopuonj osemedi maber. Tapano kendo kwa biro golo nyithindo kaka sani nyithindwa mantie the 3-year program now mantie e colleges, teachers training colleges, now gitimo 3 years, giwuok gi diploma. To diploma magiwuogo is now aligned to gi CBC, competency based program. Koro ma nyiso ni gini ok nyal lokore, tiende ni ok wanyal dok chien. En meli mosewuok ni e pi ringo.
Koro konyal duk chien odhi go kendo. Koro en mana nyaka wa support. Kamano. Community nyaka support. Sponsors machalo kaka kanisni. Ang'eyo ni nitie kanisni man gi interest mang'eny ahinya e weche mag somo e pinjewa mag luo. Wa encourage kanisni ni gin bende as sponsors mag school. Nitie role ma ginyalo play. Ginyalo organize puonjruok ne jopuonjgo. Nikech kirito go sirkal to ok rom. Koro watemo encourage mana jowa duto kendo wamigi opportunities to collaboration ber moloyo mondo wabed gi centers of excellence. Leopas gi sikunde moko minyalo dhi sume rieko. For example, wanyalo wacho ni mwalowa e Homa Bay County ka wanyalo bedo gi maybe Agoro Sare kata wan gi Ulanda manyobe obedo promoted in Migori County. Wan gi St. Francis Rangala, wan gi skunde wa machalo kaka Kanga, wan gi skunde wa machalo kaka Maseno, Maranda. Magi skunde mosebedo kanyo for period mang'eny. Ka gibedo centers ma jopuonjewa nyalo wuok to dhi sume rieko ni to kar gini itime nang'o. Nyalo bedo maber. Koro encourage sikunde wa madongo mondo be okonywa e program machal kamano. Erokamano ahinya japuonj Benson Adie. Ka penjo machielo donjo kar ka ng'eni penjo no bende atene japuonj Kennedy Olima to mede gi mae Amos Mbago wacho kama penj na japuonj ni ka nyathi oyiero national school moluonge kuro to janyuol ok nyal afford bende oyiene local school ma janyuol nyalo afford. Wacho ni okier sikul en gima ler ni ikono oganda to koro iluongo gi yo machal nade kiwacho ni in gi kos mantiere kar kae to penjo ma Amos bende oketo kar ka ok onyalo afford school no maket gi mana penjo Benson bende ang' ilere kar kanyo ni ionge day school man machiegni kodi to ionge kata nyalo kata mar dhi day school in gi thuolo mane mari gi somo borumo kanyo koso in gi thuolo machielo. Erokamano Cleopas. Penjo no en penjo maber kendo en penjo mabagore matin nikech kiwacho ni janyuol okoso school fees. Kamano. En mane sani to koro wawuoyo mos nikech ng'eni wan e broad-based government, wan koro wawuoyo nikech koro sirkal tiyo to waling' aling'a. Omiyo pod wakwayo ni kopo ni janyuol moro amora nyalo bedo nokoso school fees to ka wadhi mbele ka wang'eyo ni sirkal wadhi timonwa nang'o nyithiwa mok nyalo to mana ka dok chien matin kuma japuonj owuoye e penjo mane penjo mar placement. Adwa kwa ogandawa makende ahinya mondo wabed very keen nikech yudo ka placement STEM omi 60%. STEM omi 60%. Interest ma 60% nyiso ni gini kamoro amara wantie kaka oganda luo onego wang'e ni nitie ber moro manitie iye ka emomiyo miye anam mamalo moloyo social science moloyo sport. Koro oganda wa ka wadhi yiero kama penye nigo ka dhiye onego bed ni wachiwo oganda wa ni to ang'o momiyo sirkal omiyo STEM 60%. Nyiso ni gini onego bed ni donjo ne jogewa ni nitie mit moro milimili manitie mbele ka momiyo miye 60%. Sani to nyisowa ni gigi romre. Mar ariyo adwa chako nyiso ogandawa ni mentality ma wan go ni ka nyathi oyiero sports and science ni en nyathi madhi go adhula. Sports and science ka nitie courses mang'eny ma nyathi nyalo timo mok ni en mana go adhula. Nyathini pod onyalo chako bedo jopuonj mapuonjo ji e sports ka. Nyathini nyalo bedo coach madhi train loka. Koro kik wakaw pachwa mondo waket ni ka nyathi oyiero sports and science to en nyathi ma en ja adhula. Koro janyuol wacho ni adhula ni biro teri kanye to katiendi otur. Nyiso ni wabed gi mentality, broader mentality ni kata nyathi oyiero mana sports and science sani nitie gik mang'eny sana monyalo timo mopogore mana gi goyo adhula kende. Ka biro e yiero mar sikunde ipenjo ni to ka nyathi oyiero skul mar day to day no onge go machiegni kategori ma mwadhi yiere nyiso ni omiwa sikunde machalo maromo adek kata 4 mwayiero day ma wantie. Nyiso ni system onyika. For example katimo penje Homa Bay system biro pick school ma ibiro yiero school within Homa Bay
nyiso ni system ong'eni kopo natimo penjo Homa Bay to Homa Bay kanye madala wanitie kanye madaki omiyo system yiero day school ma within Homa Bay koro mondo nyathi bedo ko school day mondo ko school bedo matek nikech system omiyi mondo yier sikunde alwora ma intie kamitime penjo no koro kitimo penjo Nairobi to nyiso ni nyaka skunde miyiero mag day nyaka bed within Nairobi system kong'eni an abira mondo atim penj tachaka dok dhiwa hapana system biro yiero ni skunde ma ibiro yiero skunde ma within Nairobi day school to kopo ne yiero ma samoro kamiyiere no kong'eni idhi miwa framework idhi miwa kinde ma wanyalo change go kama interest mwadwaro kini en gima kungo timo for the first time biro bedo gi interest to government dhi miwa kata ministry osenyisowa ni idhi miwa thuolo ma kopo ni nyathi oyiero skul mopo no koso tidhi miwa thuolo mwanyalo timo go wanyalo timo wachak timo go akili luga gi dhuluda mondo wachak walos go yie monyalo yudo go kama chielo to kopo ni nyathino yiero kamoko nyal itekre ne in terms of janyuol mar chudo kanyo to koro wadhi kwayo government wa mana kaka pod wadhi mbele ni to wang'i janyuol mok nyalo to nyathine ni gitekre kik wawit that kind of brain nikech janyuol onge gi school fees agonero kama japuonj Kennedy Olema aduweri mondo mi wach mar mbogi kiduoko penjo mantiere karka achiel kachiel koda ka japuonj Benson Adiwe kauntiere Kitengela uduto Ruth Athio Chieng wacho kamae kama CBC bergo en wach mar janyuol chuno nyathine mondo chop lek mane okochopo kare orumo gini ne kill the ability mar jopuonjre nyathi yiero gima en go gi ability mano mar timo an gi penjo e yiero sikunde kae Cleo penj naka mokwongo ponono ne nyathi oyiero pathway mayudore sikul mano ma ok ohero kata ma yuto janyuolne ok nyal chope kanyo ikonye nade mano penj achiel mabende isetemo duoko kan japuonj Benson kachiel koda ka Kennedy Olema ang'imule kanyo kitieko sani kabiro iri machielo owacho kar kae ni nitiere skunde mong'ere e weche tuke kendo gichopo ga nyaka nationals bende sirkal oconsider gi oyiene sikunde gi dhi nyime gi sports activities koso pathways mag sirkal dhi miyo gi ema gidhi kawo mar adek kriteria mane ma idhi ti godo e miyo sikunde pathways mano bende iselero kar kanyo achiel kachiel nitie machielo mopenjo kae nitiere sikunde ma ok berie anything nikech resources gionge go seche moko kata sitima bende onge binago idhi kony nade nyithindo motere sikunde go to talents gi dhi nimo mogik ta congratulate Olanda Girls for the Engas mano mar national school mano sikund gweng'wa aluoto akanu moja inako mano ote malong'o ahinya mabendo kachiel iwinje ote mantiere kar kanyo gi penjo duto mopenji ang' meda kanyo gi wach mari mogik kichiwo ote mar janyuol masamoro dwaro engineer dalane to samoro dalane kanyo ni mana gi jatug adhula mang'ula kata obila mawer man gi talanta mopogore machiegni Benson Adie imiya wach mari mogik bende Rokamano nitie Cleopas there is nitie paro mantie kuom sirkal under the Ministry of Education miluongo ni the central placement system it is proposed the ministry tiene ni onyalo dhi operate mana kaka KUPS tiyo tiene ni it is the body madhi timo placements seche moko mag nyithindo however ok otima kamano otimo kaluwore gi information mantiere system mana kaka ne wawacho mokwongo koro seche moko nyalo yudo ka nyathi oluonge e sikul moro nikech information mar nyithindo gi nyaka wabed sure ni sirkal nigi information mar nyithindo ang'eni nyathina ni nyocha nitie Ugenya nyathini nyocha somo maybe in Siaya County e skunde machal kamagi koro nyathi machal kamano system biro tere ka track nikech wang'iyo gik moko adek wachne wang'iyo talent mare wang'iyo aptitude mare wamenyo pache kaka osebedo gotiyo to gi values mobelieve tiende ni kwachako ng'iyo gi class adek wang'iye kaka osebedo gotiyo to biro yudo kanyo but waparo ni
kik walimit nyithindo to nyaka wapuonj nyithindo kech kwa wacho ni nyithindo oyier nyithindo nyaka yier yes to mana kaka nawacho ni nitie interest mar ji adek ka nitie interest mar nyathi nitie interest mar janyuol nitie interest mar japuonj but malich ahinya maduong' moloyo to interest mar nyathi koro wang'i interest mar nyathi skunde moluonge go kik walimit gini sikul moluonge ni kik idhi we wakal aorano wachopo kanyo kik waluor kalo bridge no wawe nyithindwa luonge skunde mabeyo because nitie systems and allocations must be done gi capitation mar sirkal ma take care of education nineno somo emomi pesa mang'eny moloyo seche moko ok nyal dhi romo but mano ng'isi the trend is coming soon then maybe mapiyo piyo Cleopas kiyiena mano kwa tieko koro yes watem keto sikunde wa kik wawach ni sikul onge sikul maonge gimoro amora gima miyo sikul bedo maonge gimoro amora en seche moko resources mowinjore koro wakwayo jotendwa there is what we call lobbying onge gima biro mayot wakwayo ni jotendwa mantie we have opinion leaders we have political leaders we have that is our governors let them put a lot of interest on education mar nyithindwa mana kaka joma moko sekelo wings to fly mana kaka joma moko organizations moko sekelo fins to fly koro let us support nyithindwa gi resources ma wan go kendo wabed gi organizations e kor gweng' riwruok e kor gweng' corporation manyalo support nyithindo mariek to seche moko yuto mar jonyuol gi ni piny koro mane kaka ne tomboya gini oloko piny motero ji oko modhi osomo gik ma kamago pod inyalo tim kendo nitie ji mang'eny ma pod timo mago ka ok kamano to moro ahinya to wach STEM cha joluo kik kaw mayot ahinya kanyo be ging'i pesa cha duong' ahinya 60% tiende ni future nitie STEM kanyo maber erokamano ahinya Cleopas agoni erokamano japuonj Benson Adiebe thuolo mar twak kod okinyi ma kawuono penjo pod medo donjo to ang'e wach tieko gi kae ang'a yud wach mogik kawuok kuom japuonj Kennedy Olema iwacho ni kama gintiere kachiel kendo ka giluwo chenro iwacho ni mokwongo gin paro mopogore opogore japuonj Kennedy Olema ka yud thuolo mano mar mondo mi duok na penjo ma okagi ma bende donjonwa kachiel kimedo kanyo gi wach mari mogik iwacho ni nyithindo mathoth dhi wito chances mago mag donje sikul ma ote madonjo kar wacho ni onge day school e system mano machiegni kod village mara awach ni kawuok kanya luora ma Koru kata Muoroni acha luora mar Koru ka kanyo onge day school moro ma machiegni kod ng'ato kata gwenge manyakach ng'ani obedo kanya ka system osegole oko nyithindo mathoth mana luora no ponono dhi school ko wach ni Nanga primary school manyalenda cha de onge jidede kanye jolomino onge day schools mantie luora ma gwenge mopogore opogore kama gintiere system no chal nade imed mano gi wach mare mogik ka watieko erokamano Cleopas ata adhi wach mana weche adek kende tatieko wach mokwongo awacho ni koth mane koro nyidho matin ni wakwa jotendwa mondo invest so much in schools nikech kae mwadhi whether yude right koth mane nyidho koth mane nyidho matin wakwa jotendwa mondo invest so much in our schools mondo nyithindo yudo kaka konyore mar ariyo chances ma wan go omiwa mondo nyathi oyier sikul omiyo ka nyathi yiero skul interest ma en go mondo wakaw mondo waket mbele kokamano to aduoko lera moyiero kamano nikech wach ni pod onego bed ni watwage Cleopas mondo jopuonjwa kod jonyuolwa ong'e ni to ang'o mwadhi timo kwadhi mbele aduoko erokamano agori erokamano japuonja Kennedy Olema paro pod thoth nyakura mog joang'en twak ma pod wameno dhigo nyime achiel kachiel e kinde gi duto ka wantiere kar kae Chamotho wacho kan greetings Cleopas aluo twak kendo amor ahinya yiero lai konyo mathoth despite the fact ni nitiere challenges mathoth the greatest challenge en jonyuol jonyuol nyathi gombo bedo obila to janyuol gombo ni obed daktari rach matek osiepa katieko wach nuoyo klas cha be onego duogi ma dhi tieko laziness kuom nyithindo then Cleopas nyithindwa mokalo sikul leo pile
ji manyalo konyo jowa mondo mi okonygi. Erokamano ahinya mano Shemo Tho mabende neno chenro kinyni ma kawuono. Joduto mobedo kaya kaluwo chenro achiel kachiel agunu erokamano nyaka penjo muoro kod duoko ma umiyowa karka wagunu erokamano ahinya. To miwinjo kanyo mano ranyisi na tieko kenda wuo karka agunu erokamano ahinya. Kennedy Olema kachiel koda ka japuonj Benson Adie kuom yudo thuolo matwa kod okinyi ma kawuono e chenro mar piny watime kendo duche machielo kwa puonjo jowa kendo akon jowa gigo madwarore e sekta mar somo. Nata e chenro ma kawuono kawarango yiero lai ne jopuonjre madonje grade mar 10 iga manyien. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mukeo nyaka tisango aweye lwer jalieta gi chenro mara tedo gi chiemo kato bang' kano chieng' tich adek chenro mar mbako romo dhi bedo kanyo ka itai kod Sharon Ong'awe chal mar fwambo kachiel koda ka Joyce Oduor e twak mar mbako romo. Kano bende menyo budget e sekta mar thieth kik idhi mabor. Erokamano kuom kitena mogitigo.